Erokamano ahinya. Achiel kachiel kwawuok e port ma Kisumu, kuma bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta koko ya tieko limbene mar odiochieng' mar ariyo, kuma bende ne osidho ayanga MV Uhuru 2, mano meli ma bende ne oger nochak ger tarik 31 dwe mar 5 higa mokalo, kane osidho ayanga Kenya Shipyards Limited ma Kisumu kaendi. E sechego eko jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne oten kod jatend migawo mar jolweny mano Eugene Wamalwa, ma bende noloso ko opuoyo ahinya tich ma bende jolweny go endi komakore kod jogo mawuok e kambi mar loso yiedhi kata meli otimo e gero meli niendi mar MV Uhuru 2. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta to kane loso no ogo erokamano ahinya kendo owacho ni meli niendi moger niendi en mano mabro ting'o malo weche mag ohala, wuodhe mag nam kod weche mopogore opogore mag dongruok motenore kod keto thuolo kata tije ne rowere matindo tindo, kamoting'o joma mine ka gi sani nyaka ne chak ger meli no endi higa mokalo, ka sani en dweche 15, wayudo ni rowere kata joma mon maromo 1954 oseyudo tije kaendi kendo oseyudo rieko kotenore kod weche mag gero meli. Bende ojiwo oganda jo Kenya mondo mi giti kanyakla e neno ni gigero Kenya achiel ma kiny kata e ngima ma kiny ginyalo bedo ni gimor godo. Owacho ni weche kata motenore kod wuodhe mag nam gin weche ma bende biro miyo Kenya dongore ahinya, to ok ni gidongore mana e timo ohala giwegi, to biro miyo giyar bedegi mondo mi ginyal timo ohala nyaka gi pinje ma oko kata pinje adek mag Afrika ma Igwe. Magi weche ma bende wadhi nononu ka ang' ochopo kanyo, weche ma mbele mondo wakelnu gi te ka gi e seche geni to walidhonu alidha moko ma bende oya timore kaendi kotenore kod limbe mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta moya timore e odiochieng' ma kawuono kaendi. Ka kawuono to oyadho ayanga, oyawo ayanga melino endi, ka gino modong' en wiro melino rangi mondo mi obi oyawe kaka kawuono ne oyawe ayawa mondo mi owe mondo ochak wire, kasto tieke ayanga mondo mi obi oti e yo makare. Ma sithne ma ogundho ibro tim mbele kanyo ma ibro landi pok oyangore nobedo bero karang'o, to korumo to sithne ibro tim ayanga. Mopogore gi mano, owacho ni melni endi ibro tiyo kanyakla kod KNS Shujaa ma bende ose o, ma bende nitiere boma ma Mombasa kocha cha, ma bende dhi nyime e shipyard ma Mombasa kocha cha. Magi moko kuom gigo ma bende jatend piny olose ahinya, to owacho ni omor nikech sani gedo mar meli ni endi en gino mabiro miyo jo Kenya mang'eny tije kendo gibiro bedo jogo manyalo ting'o ting'gi giwegi ka giyudo tije mopogore opogore e sekta mopogore opogore kokadho kuom tije mag wend gieki. Ka ok kamano to gie thuolo ni endi aduoko ni e studio mondo idhi nyime gi weche manyien. Erokamano ahinya, Millicent Adhiambo, kuom miyowa lipot makare kowuok e